milimo ya usiepayu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wanimwandu ine mamidu. Kono ma Nyasaye kama wuoyo kodu an jatich Nyasaye LEONARD Mondi Nyasaye to mana ng'wono nyuola e piny mar Ugenya kamiluongo ni Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro piny kanyo. Nyasaye oluonga, Nyasaye owara, Nyasaye oketa mondo abed jatichni. Omiyo kan kaka wuononi to an kaka tung' mare mi mondo akel wach manade mogombo mondo iwinj kaka nyathine. Nyasaye en Nyasaye mogeno jo mohero nyithinde, en Nyasaye ma kinde duto otemo matek mondo uwuo kod nyithinde mondo nyithinde owinj ne en kod wach mane. Erokamano kuom kawo thuolo mari mondo iwinja, yie mondo wasom kod muma mondo nying Nyasaye chwo onwang' duong'. Kapok wasomo muma, yie mondo walam mondo nying Nyasaye chwo onwang' duong' ka wachako kuom ng'wono kod hera mare. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jahera, Nyasaye ma jadiera, in misekawo thuolo mari mondo iora e lolwe TV ka mondo awuo kod nyithindi mihero, nyithindi migeno, nyithindi michano no weche mabeyo e ngimagi. Kata kod kon gikalo weche matek machal nade, to Nyasaye in jadiera, ma emo misekawo thuolo mari mondo iora ka Nyasaye mondo awuo kodgi kuom ng'wono kod hera ma in godo kodgi. Nyasaye ago erokamano. An mondo adog piny Nyasaye to keta mondo abed gir tich mari mondo iti koda kuom ng'wono kod hera maduong' kuom nyithindi. Erokamano kichako chak kodwa ka nyingi nwang'o duong'i weche te e happy ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo mara, yie mondo wasom kodi muma wacho kama. Ruodhi mar 2:7 chakre 1 muma wacho kama. To Elisha nowacho niya, winjuru wach Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho niya, kiny sama chalo kama, nengo atonga mar mogo mayom nobed otonglo achiel e dhoranga Samaria, kendo atonge ariyo mag shairi bende otonglo achiel. Jaduong lweny ma jagach ruoth nowacho ni ng'at Nyasaye niya, bende gini ditimre adier, kata da Ruoth Nyasaye yaw dirise ne mag polo? To nodwoke niya, ibiro neno gi wang'i to ok inicham. Noyudo ka jodhoho 4 obet e dhoranga Samaria, ne gipenjore niya, ere gima omiyo warito mondo wathoka? Dwa donj e dala, to kech nukuno wabiro tho, kata wabedo ka pod wabiro tho. Ber wadog ir jo-Aram, ka ging'wononwa to wabed mangima, to kata ka gidagi bende watho. Omiyo kane chieng' osepodho, ne giwuok mondo gidhi kuma jo-Aram ojotie. Kane gichopo e dho kambi, ne gipo ka onge kata ng'ato achiel kanyo, nimar Ruoth Nyasaye nosemiyo oganda lweny mar jo-Aram owinjo koko mar geche gi ferese machalo oganda maduong'. Mine giwacho kendgi niya, winjuru Ruoth Israel, winjuru Ruodhi Israel osekawo ruodhi mag jo-Ahiti gi mag jo-Misri mondo obi oked kodwa. Omiyo kar ang'ich welo negi ringo mondo gitony, ka giweyo hembgi gi ferese kod kenjegi e kambi. Kuom mano kane jodhoho ochopo e dho kambi, ne gidonjo e hema moro mi gichiemo kendo gimetho. Eka ne gipeyo fedha gi dhahabu kod lewni mi gidhi gipando. Ne gidok kendo ne gipeyo gik mane nie e hema machielo. Gigo bende ne gidhigo gipando. Eka ne giwacho kendgi niya, yawa, ok watim maber. Ma en odiechieng' mar mor, to waling' aling'a nade? Kwagalore kama nyaka pinyuru, to wabiro neno masira. Omiyo koro wadhi mondo wanyis jood ruoth gima otimore. Mine gidok kendo ne giluongo jorit ranga dala, ka giwachonegi niya, nende wachopo e kambi mar jo-Aram, to ne ok waneno ng'ato kata winjo duol moro, ne ok wawinjo kata mana hembe gi ferese kod kenje motwe ne kwawinjo.
Eka jorit rangach nogoyo koko ni wach noter ni jaod ruoth. Ruoth nochiwo gotieno mowacho ni jodonge mag lweny niya, winj gima jo-Aram dwaro, minegi dwaro timonwa. Ging'eyo ni wadenyo, omiyo gisewuok e kembegi to gipondonwa e bungu ka giparo ni gibiro ka makowa kwawuok eka gidonj e dala ka. To achiel kuom jodonge nowacho ni yie mondo ji moko odhi gi ferese 5 mondo nikech ferese duto biro tho mana ka jo-Israel mang'eny osetho. Ne waorgi mondo wane gima timore. Omiyo ne giluongo joidh farese mi oidho noorogi mondo giluw bang' oganda jolweny mag Aram kowachonegi niya, dhiuru une gima otimore. Kuom mano ne giluwo jo-Aram nyaka aora Jordan mi giyudo lewni kod gik moko duto mang'eny mane jo-Aram owito e yo ka gireto nikech kibaji. Eka jotego nodok monyiso ruoth gima ne otimore. Omiyo ji duto nowuok moyako kambi mar jo-Aram. Atonga mar mogo mayom ning'iewo otonglo 1, to shairi otonglo 2, otonglo 1 nyaka otonglo 2 kaka Ruoth Nyasaye nowacho. Omiyo noketo jaduong' lweny ma jagach ne cha mondo obed jatend jorit rangach, to ji nonyone piny e dhorangach motho mana kaka ng'at Ruoth Nyasaye nowacho. Chunyogo ni Nyasaye erokamano. Somo mabor tang'e ni Nyasaye ne kod wach, omiyo nagombo mondo asom mumano duto. Ang'e ni nyalo some kitieko. Wach mar Ruoth ne orago jowete mondo agombo mondo iwinj jawinjo mara. Muma nobor to onego atieke nikech en muma makonyowa mondo wawinj wachni. Awuoyo kuom winjo wach Ruoth Nyasaye. Wach manadi ma Ruoth orago mondo awuo kodi jowadwa nyaminwa nokwinde duto. Nyasaye jaoroga wach wuoyo kuom kech manowuok e piny Samaria. Ne en kech malich, kech maliyo, kech mane ng'ato ok nyal rito. Ne en kech mane kelo wasiwasi e families. Ne en kech mane muma kisomo gi chien to muma wacho ni Kiny ne mine moko chamo nego nyithindgi to chamo nikech en mana kech. Ne en kech mane jomoko chamo mana chieth mar akuru. Ne en kech mane ng'ato ok nyal rito. Kiny nokelo shida e piny mar Samaria. Kech manodonjo e piny mar Samaria nokelo shida maduong'. Kendo ne en kech mane chuno mandamiono ndike kawuono ni. Abiro mondo awachni ni wach maduong' sama ng'ato nie wach moro kaka kech en gima kodonjo e dala, kech en gima kodonjo e piny, kech en gima kodonjo e oganda moro, to nyaka mi jogo bed kod luoro, nyaka mi jogo bed joma onge kod geno. Kech kodonjo kamoro, kada kaka wuoro kech nyalo donjo e dalani, tuo nyalo donjo e dalani, wach manade modonjo kamoro nyalo miyo dhano kos geno. To Nyasaye wacho wach moro, ni wach malich monego wang'e, nonego sama wanie wach matek to wawinjie wach Nyasaye. Ang'o momiyo onego wawinj wach Nyasaye? Wach Nyasaye ni kod teko, wach Nyasaye ni kod duoko, wach Nyasaye ni kod nyalo. Ang'eyo ni kinde mang'eny ka ng'ato winjoga ni hali moro matek mokale, to winjo wach Nyasaye bedo matek. Mak mana ni wach mang'eyo ma Nyasaye orago ni ji onego ng'e ni wach Nyasaye. Elisha wuoyo kod joge ni winjuru wach Nyasaye, Ruoth Nyasaye. Winjo wach Ruoth Nyasaye no ema kelo duoko e ngima mar ng'ato. Winjo wach Ruoth Nyasaye no ema osetamo ji. Kendo sama ng'ato nie wach moro matek to winjo wach Ruoth Nyasaye bedo matek. Ng'ato penjre to wach miwacho no iwacho nade? Mano wach maditimre nade? Ang'o momiyo Nyasaye muwuoyo kuomeno nyoweyo magik moko dhi yokang' magik moko dhi e kodwani. Kata kamano wach mabiro mondo awachnu, no ka ng'ato winjo wach Ruoth Nyasaye mokete tim, to ng'ano kod duoko e ngimane. Winjo wach Ruoth Nyasaye otamowa, to Nyasaye ora mondo awachnu no wach monego wang'e no onego wabed joma kata ka piny tek machal nade, to onego wang'e no wach manyalo konyowa, wach manyalo miyo wageno, wach manyalo miyo wadhi mbele kendo en mana wach Nyasaye kende. Wach man kod teko, wach man kod duoko, wach man kata kodoko ni nyalo deko. Jawer moro wer ni Yesu nyalo deko to konyalo lewo ka ng'ato rite, ka ng'ato gene. Yesu nyalo
modeko to ok nyal lewo. Osiepna wach mar Ruoth ora mondo anyisi no wach monego ng'a pinywa kata mar Kenya onego ng'e Kenya kinde machalo kama no onego wapenjre ni Nyasaye to wacho nang'o. Jotich Nyasaye wach monego wang'e ne kas kinde mwakaleni wach Nyasaye to wacho nang'o. Gima Nyasaye wachono mane gima lich. Gima Nyasaye wachono mane gima onego ng'ato ketie pache. Gima Nyasaye wachono mane moting'o duokowa. Gima Nyasaye wachono mane mamiyo wageno kendo. Gima Nyasaye wachono kata koleo. We mondo wachni jawinjo mara ni dhano te nyalo bedo jamriambo. Ng'ama ne pok oriambo en Nyasaye kende. Dhano te nyalo riambo. Nyasaye kende madak riam. Dhano te nyalo wuondi. Nyasaye kende madak wuondi. Wach ma Nyasaye owacho mane wach malich. Wach ma Nyasaye owacho nitie teko kuom gima Nyasaye owacho. Kata kodoko ni ng'ato kale wach machal nade nitie teko. Muma mwasomo wacho ni jodhoko homo ka 4 ne winjo ka gini dhoranga dhoho piny osiko ok noyienegi mondo giriwre kod ji. Jodhoho pichiko ok noyienegi mondo gibed kama ji nitie. Jodhoho chiko ok noyienegi mondo giwinj gima ji wacho. Mak mana ka ne gini e rangach mar kambi to giwinjo ka Nyasaye oro wach kokalo kuom jatich Nyasaye Elisha. Nyasaye oro wach ni jowete kata kodoko no chandore kata kodoko no unie kech kata kodoko no penye tek monu uso nego nyithindgi ma mondo bed chiemo kata kodoko no penye tek ka penye tek ni wach mang'eyo kama antie ni Nyasaye okelo wach ni kata kodoko ne tek kiny nobed maber. Nyasaye oro wach ka jogi nie kech ni jowete wach monego ung'e un jo Samaria ni kiny piny nobed maber. Kiny mogo muneno masani en shida ni makata ma dhano chamre chitha kuru ni ma muneno ni kiny piny nobed maber. Nyasaye oro wach to jodhoho moko 4 winjo. Giwinjo ka Nyasaye oro wach to giwacho ne diere Nyasaye kinyal wuoya. Wan wach mwang'eyo ni kata kwa bet dho kambi ka. Wach mwang'eyo ni kata kwa bet ka kiny waborotho. To kata kwa dhi be pod wanyalo tho. Koro wagi iwinjo wach Nyasaye. Jodhoho owinjo wach Nyasaye. Kawuono nyalo bedo ni kale wach matek. Wach manyalo konyi en winjo wach Nyasaye. Winjo nyathiwa kata wadwa. Winjo wach ma Nyasaye wuoye. Kawuono jodhoho winji dhorangach ka gibet oko okwedgi ok ginyal bedo kama ji nitie. Owuo marach kuomgi. Gin joma lwetegi ochoto chot. Giwinjo ka gima ber man kuomgi onge. To giwinjo to gidok e pachgi. Gikawa magi amalo giwacho ni wan to koro kama ochopeni wasewinjo ka Nyasaye owuoyo. Much Nyasaye oselor ka. Wawinjo ka Nyasaye owuoyo kodwa. Ka Nyasaye wacho ni ya ne kiny seche machalo kama. Wach ma Nyasaye owacho mwawinjo modonji kambi ka. Kama warito ga chiemo ni to chiemo onge. To kata kwa donjo kuro chiemo ne onge. To giwinjo ka Nyasaye owuoyo to gi amalo kata kodoko ni gikia wuotho maber. Giwacho ni wan wang'e ni wabro dhi. Abiro mondo ang'isi jawinjo mara ni Nyasaye dwa mondi amalo kama in tieno kata kodoko ni nyatuo keti piny machal nade. Nyasaye dwa ni mondo ilos yie ma chako wuotho kituo kamano yaka Nyasaye boro donji tuoni no mondo changi. Jodhoho kange kowinjo ka Nyasaye owuoyo to giwacho ni wach mwang'eyo ni kata kwa bet ka wabro tho to kata kwa dhi e piny jo-Aram bende wabro tho. Muma wacho negi amalo to giwacho ni ber mondo watho ka wadhi molotho ka wabet ka. Kami betie no ibro tho. Kami betie no kibidhi maber. Kami luorie nikech biro no gik moko biro kethore ni. Jodhoho ko amalo to giwuok ba giwacho na pana ok wabed ka. Kani ok wabeti wabro tho. Giwinjo gima Nyasaye owacho. Nyasaye wuoyo kawuono ni wach monegi ng'e ni Nyasaye wuoyo kawuono no negi kama in tieno. Kami luorie no kami neno gik moko osemaki ma ok inyal dhi maber. Kama kiwinjo ripode kata kineno sim tibuokie no Nyasaye osewuoyo ni kiny piny koro kiny biro bed maber. Onegi amalo. Nyasaye okibinjo kubibedo maber koki amalo. Jodhoho ko winjo ni kiny piny no bed maber to gi amalo. Giwacho ni wan to kwa bed ka ok wabitho to kwa neno ok wabibet kama wachandre ni. Nyasaye ora kawuono mondo anyisi kama intieno wach mama ikweno obed ohala obed walweny machal nade. Nyasaye ora mondo anyisi na amalo gimomiyo obiro biro mondo Ruoth kodi. Kaen ka ng'ama oyie ng'ano amalo. Ka ng'ama oyie ng'ano
timo gimoro modwani Nyasaye oromie kode. Ka ng'ama oyie gima ng'ato timo nyiso ni ng'ato yie kuom wach Nyasaye mano winjo. Muma wacho ni wach Nyasaye biro kuom winjo, to kuom winjo ang'o? Winjo yie biro kuom winjo, kendo kuom winjo mana wach Nyasaye. Abiro kod wach malich, abiro wan kod wach man gi teko, wach mok nyalo lok. Muma wacho ni kane jarit mar angach, jarit mar ruoth, jagach mare, ne en jal mosomo, ne en jal mong'eyo, ne en jal mariek, ne en professional. Kano neno kaka piny chal kech kecho, mon uso nyithindo, mon nego nyithindgi mondo cham, mon chamo mana chieth akuru, ema mon nyalo chamo, mondo gidag mondo gineyo odiochieng' makiny, to giwinjo ka Nyasaye to loro wach, Nyasaye oro wach ne, to wacho ni Winjuru un jo Samaria, wach mang'eyo ni kata kodoko nuchandri kawuono, kiny maru, kiny nunwang' mogo, ok mogo mayom, kino nuang' ka mogono, no us pesa moro matin kabisa, nikech ang'o? To kwer ni mano kata bedna ni Nyasaye oyawo drise mag polo, kata koyawo dak timore. Wach ni jowetena ni jomoluori kata jok miwuothogo nyalo kweri, kata ka piny nyalo nyisi ni kwa pimo tarubim, professional nyalo wuoyo ni kwa pimo ka penye dhi, manigo ok ber, ma ok nyalore, mano pachgi, mano pach professional, mano pach piny. Lakini Nyasaye ni kod pache. Wach Nyasaye ng'ama duping onge, wach Nyasaye ng'ama dumin onge, wach Nyasaye ng'ama dulok onge. Abiro mondo awuo kod jawinjo mara, ng'e ni nyalo bedo jadhoho. Jadhoho en ng'ama ocha, jadhoho en ng'ama kode to gima ber madunwang' kuome onge, to jadhoho loso yie. Wach ni kamichi neno ng'ano, dala wuogeni, gweng' wuogeni, piny wuogeni, ma emomiyo Nyasaye ora nuwek bet kami betieno. In modwa tiyo kodi, in ng'ama ochano, in ng'ama ka ji neno to gima ber man kuome onge. Nyasaye dwa tiyo kodi mondo ibed konyruok ni jomoko, Nyasaye dwa noti kodi mondo ires jomoko, Nyasaye dwa noti kodi mineni kama ini ya pinyno, mondo ibed konyruok n'oganda moro, mondo ibed konyruok ni nyithindo moko, mondo ibed konyruok ni kiye moko, mondo ibed rok n'oganda moro. Nyasaye ose amalo mondo omak lweti. Gimodwaro en ni mondo ibed kod yie ni kuome nyalore. Nyasaye ose neni maber, bonwang'o ni in e gir tichne modwa tiyogo. Ojatiya go jomocha, ojatiya kod jomojwang', ojatiya kod ji ma ji koneno to gin ji ajia. Asebiro mondo anyisi, in mineni ka ji ajia, mineni kama ichopo mwisho, Nyasaye ora mondo anyisi ni in e gir tich mare. Kama ojwang'i e rangachno, kama kineno to kata ng'ama digoni simu onge, nikech gima ber mar kuomi onge. Nyasaye dwa ni idondria kanyo, weche midondriago ok bi kelo duoko, nikech ang'o? Nitie giki man woko. Okinyi ma kawuono agoli, abiro mondo anyisi na ai dondruok, abiro mondo anyisi na ai dhaw mago yuma, abiro mondo anyisi na ai kuyo, nikech podi luor. Ng'ama oluor ok be nwang'o. Jodhoho nowacho timo yiero, kata in inyalo timo ka yiero kawuono ni kata kibiro tho, kata ka en tho mondo itho. Jodhoho wacho ni ka en tho, abiro mondo anyisi ni Nyasaye ok nyal tiyo kod joma ngoche aingoro mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye nose ora ka mondo awuo kod jawinjo mara, Nyasaye nose ora ka noluoro momaki no biro miyo ok bi nwang'o gik monegi nwang'. Nyasaye nose ora ka ni jodhoho in ng'ama ocha, Nyasaye ose ora ka ni kata kodoko do chai machal nadi, in gir tich mare. Yie kuome, winja wachne, gimone ging'e ni winjo wach Nyasaye kende man go duoko. Gima Nyasaye owacho, kata kodoko do dhano nyalo pimo ka piny chal, dhano pimo ga piny, professional wuoye piny, sirikal nyalo wuoye piny, ok apingo sirikal. Tabiro mondo anyisi ni gima Nyasaye nyalo timo onge sirikal maditim, gima Nyasaye nyalo timo onge professional maditim, gima Nyasaye nyalo timo okalo sombo dhano, gima Nyasaye nyalo timo okalo rieko dhano, gima Nyasaye nyalo timo dwaro mana wach Nyasaye kende. Nyasaye no kende manyalo luwo wachne matim, Nyasaye no kende ema nyalo luwo wachne ma wachne no chop kare, Nyasaye no kende ema kiwinjo gima wachoga ngimani tichako timo tibiro neno bade mang'ongo. Muma wacho ni kane ginie piny, kane ginie piny mar Aram, gisedonjie kambi, gikawo mwandu. Kane gin kanyo, kane gin Aram kanyo, gisekawo gik mabeyo, to giwacho ni jowadwa kata jowete modong' chien dwa tim tim marach. Nyasaye oselimowa, dwa tim marach. Nyasaye osebiro mokito gini e lwetwa, waduok wach chien.
jarit rangach mar ruoth kano winjo no se duok gik moni Nyasaye ne piny Aram gik moko osebedo maber. Jo hose omo mwandu se chako kelo to omogi to wacho ni mano gima timre wa ore jomoko liel. Wanyisi osiepna ni Nyasaye onego we jomoko luori obedie janeno gik ma Nyasaye timo. Kane lweny jasigo amalo mondo ked kod jo-Ayub to Nyasaye mowacho ni sama notimo mano jasig timo mano ji nowe Nyasaye ne jowegeji mondo dongo bedie janeno. Ne nitie joma ne kelo ni Ayub wach na an kenda ema dong mondo akelne wach. Nyasaye oseiko jomoko mondo dongo okel wach maber na in manyi chandriga kuom yie miseyie kawuono dhi maber. Nyasaye oseiko jomoko mondo bed janeno. Emomiyo janeno kik kuod wigi amalo osiepna, kik kuod wi jok mogeno kuom wachni. Ka ng'ato rito kuom wach Nyasaye, Muma wacho ni jarit rangach cha, nyagach mar ruoth cha, keche notamore, notiyo kod riekone sama ne josigo biro, jo Samaria biro mondo koro yak piny Aram, mondo biro yak kambino, mondo kaw mwandu. Nikech ne nopingo to Elisha nowacho nikech itamori in kinine to kani cham, kin wang'i none to kani bil kod dhogi nonyone motho. Osiepna in ok in ng'ama inyono, abiro mondo alam kodi ni ok in ng'ama inyono nikech ok ibi tamri wa Nyasaye. Abiro mondo alam kodi ni in ng'ama biro chamo mogo mayom, in ng'ama biro chamo gik mabeyo, in ng'ama biro chamo neno gik mabeyo kokalo kuom nyithinde. Kan mabiro chamo gik mabeyo makati tuo kawuono ibiro neno gik mabeyo keche teko mar Yesu. Kiwinjo wach Yesu, wach neno kod teko. Kiwinjo wach Yesu tikawo tichako timo gimoro mane kitimga. Iloko pachi kanise amua pango timo marach itia timo maber. Iloko pachi Yesu biro mi teko. To jok mane otamore tibiro nyono penyo matho. Ma emomiyo biro mondo kweri na amalo kata kiongo pesa kawuono kata kiongo ang'o kawuono amalo mondo Yesu biro mako lweti nikech iwinjo wachne. Wach Yesu nigi teko, wach Yesu nigi nyalo, wach Yesu kelo geno, wach Yesu nigi loch. Abiro mondo alam kodi kama intieno benda makama ka TV, kama intieno jawinjo mara makama ka TV mari gaga chonge piny uma wi kama intie mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye chi nyalo, Nyasaye chi loch, Nyasaye mu ora. Awuoyo kuom wach Nyasaye no kod teko, wach Nyasaye no kod nyalo, wach Nyasaye no kod duoko, wach Nyasaye no kod loch. Yesu Kristo in jadiera. Jawinjo maro go chonge piny ni ichi ino keche an. Jawinjo maro umo wiye ni keche ino keche an. Jawinjo maro mako TV o mako ni ino komako na an. Japuonjne pokilokori. Magi jo mose winjo wachini. Ti wachini kod teko. To wawinja dieno wachini kod teko. Gima onge biro kuom wachini. Nyasaye mak lwetgi, mak migi nyalo, migi teko, migi loch. Nyasaye bed jakorgi mondo nyingi onwang' duong'. Amalo mondo ikednigi, amalo mondo ijung' kodgi, amalo mondo Nyasaye nyingi omang' duong' kod loch. Erokamano kuom ng'wono misetimo nigi. Ka ng'ato ai chonge, Nyasaye kigoyo wich kuot mondo nyingi odwang' duong'. Ang'e ni isetimo mano e hape nying Yesu. Chunya go ni erokamano Nyasaye nyadichiel kendo nikech ngimana, nikech oda, nikech familia wa. Ruoth amalo mondo iked ne jogi, amalo mondo iked ne Bishop mara Nation Covered mondo nyingi onwang' duong'. Amalo Nyasaye kimaka Lois Pijo Yugis, amalo Nyasaye kimako nyamera Alice mosebedo wach matek e ngimane. Nyasaye chung kode e piny majera kanyo mondo nyingi onwang' duong'. Jehova go erokamano kimedo chung kod kanisa mar God of Eternity Church mane Dandora kod kuonde machielo mondo nyingi onwang' duong'. Apaki nikech Nyasaye ma jang'wono. Nyasaye erokamano e hape nying Yesu ma jawar. Amen. Nyasaye erokamano. Chunya go Nyasaye erokamano jawinjo mara mane wuoyo kodu iluonga ni Pastor Leonard Omondi. Na wacho kachako nonyuola e piny ma Ugenya kamiluongo ni Ramunde. Nyasaye osebedo jakora, Nyasaye osechung' koda, Nyasaye osebedo jakora. Chunya go erokamano ahinya nikech Bishop Matiboye, Bishop Nation Covered, kendo chunya go erokamano ahinya jawinjo mara. Sasa midwaro mondo amed konyi e wach moro kata lam kodi kata puonji wach moro to Nyasaye omi ng'wono kigo namba na mar 0722 1157 14, 0722 1157 14 kata 0733 73 60 40,
33736040 en namba mane screen piny kane kigoyo ka in gi wach mo takonyi kendo walami kod Nyasaye. Arwako ichokruok mabiro bedo go wik manyien chakre tarik 16 nyaka tarik 19 piny Dandora. Nyasaye ogwedhu jawinjo mara, Nyasaye otumnu ng'wono. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya osiepa yu, ine milimo ya